Joale boma Mombasa yuago tim mar obila mariembo gi kuonde mag time ohala moloyo kinde ni mar nyasi ma sikuku. Joalago wacho ni ywak margi ne piny owacho mar kaunti no mondo oket chike ma ginyalo luwo kod keto kuonde makare ma ginyalo time ohala kaka yor geng'o gwenyruok kod obila pod ok ochopo kare. Giywago bende nok ma pi malere boma Mombasa chal mamono gitimo tijegi e yo mowinjore. Na kitu wanafanya tunajua, wanachukua street boys, wanafungua kampuni zao, ndio wanaweka tenda waseme kwamba we are balancing among community. We know and we can track it and we can tell them the truth. Hiyo ndio maana sahi Mombasa kuna umaskini ya hali ya wapate kutilia manani mambo ya utalii ili wapate kuboresha sekta yetu ya utalii jijini Mombasa. Jagoro mngiyore migao wanyakwaro mgajwang' to kidoli porno brokao yueyowa mokwongo e migago kata kamano kikidhi mabor ka waduogo wantiere kod weche mathoth motenore kod jagoro mngiyore